yiero pacho Kenya kwa Ramgajwang gin ni duol mochung'ne yiero pacho Kenya IEBC oyango chenro mar bago yiero madundo kuonde chung' od bura 5 kod ward 10 e dwe mar 10 higani. Lendo ma kamano dhi kelo fuong'ruok ne jogo ma gin jogo ombulu mag gwenge mowinjore timie yiero madundo. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, IEBC geno tiyo gi omenda maromo $450 e yiero ma kamago. Bang' rito kuom thuolo malach, jogo ombulu e kuonde chung' od bura ma Ugunja, Vanisa kod Magarini koro nyalo bedo kod geno mar dhi yiero jood bura margi manyien e giko higani. Jatatije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan oyango ni IEBC chano bago yiero madundo e kuonde chung' od bura 5 kaachiel kod wards 9 e kind dwe mar 9 kod dwe mar 10 higani. So we can go by the 90 days, but for the other MCAs we'll also combine them. We'll just do one for all of them. We'll not wait. So we'll do all of them at a go. So if you ask me if they come in mid-June, then maybe around the end of September or September, October. Yes, that's when the time we'll do the by-elections. Okay, thank you. Magi timore kinde machieno mar gwelo commissioners manyien mag IEBC bende nie tielo mogik ka aput motelne kod Dr. Nelson Makanda geno miyo jo Kenya commissioners manyien dwe manyien. Kar chung' od bura ma Vanisa osebedo ka onge kod jaod bura margi kuom thuolo mar higni 2 kaluwore kod tho mar jaod bura margi Kulo Hassan e higa mar 2023 e masira mar apaya e buore Nairobi. Jogo ombulu e kar chung' od bura ma Ugunja bende osebedo ka onge kod jachung' margi kuom thuolo mar dweche 7 mokalo tok jatend piny William Ruto gwelo James Opiyo Wandayi jatend migawo mar teko higa mokalo. E komachielo, kom od bura ma Magarini ne odong' thuolo e higa mokalo bang' doho mamalo mogik yie kod ng'eto mar doho mamalo mane owito oko yiero mar Harrison Kombe ka ja od bura margi. Marjan onyiso od bura ne IEBC dhi tiyo gi omenda maromo $450 mar bago yiero makamago. Around for costing for all of them, it will be around 450 million to conduct the by-elections. Jogo ombulu e kar chung' od bura ma Malava bende dhi yiero jood bura margi manyien kaluwore kod tho mar Malulu Injeni dwe mokalo kaachiel kod kaunti ma Baringo ma dhi yiero seneta margi kaluwore kod tho mar William Cheptumo. Mopogore kod kuonde chung' od bura 5 go, IEBC bende dhi timo yiero e wards 9. Marjan bende onyiso od bura ni IEBC chano nyiewo masinde mag yango nonro mag jogo ombulu kata KIMS-kit maromo 14,000. These are the KIMS-kits that we are going to use for the purpose of registration, because these KIMS-kits can do both registration, verification, identification, and results transmission. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mane jatatije mar IEBC James Oswago. Jatatije machon mar do An Amadi kod mana en jatend duol ma ji oketo tim dwaro mar katiba Charles Nyachai. Gine kin ji 37 moro kwayo mar dwaro lemo ma jakom duol matawi yiero pacho ka IEBC. Kaka jafwambo marwa Nyakidi lero aput mochung'ne yiero commissioners mag IEBC